Jalmoro majegni 28 nowito ngimane e aora ma Nyamindi mantiere kaunti ma Kirinyaga kuma nodhi dhialo chieng' nyuol mare. Jalno ero manyinge Kelvin Mudhomi ne tiyo e magawa moro e boma ma Kimbimbi mane min ode kaachiel kod osiepene nitiere e sama ne okier kendo lwar e aora ma Nyamindi. Kaluwore kod osiepne, Mudhomi ne okwayo thuolo mar tich mare mondo mi odhial chieng'ne mar nyuol. Ka kuom hawi marach to nochwo wito ngimane, kendo ringre jalo osetere kar kano ringre ma Kibu mantiere e kaunti ma Kirinyaga koma ibiro timne bero chieng' wuok tich. Tu at least na vijana wawili ama watatu ambao wanaweza pelekwa kule kwa serikali kuu waweze kuona wapelekwa mafunzo ya diving, kwa sababu yeye mtu wa Nyamindi, kwa sababu mtu watu wengi wamekufia hapa. Hata kuna mzungu kwa wakati mmoja alikufia hapa na akakuja akatolewa na vijana wetu. Sasa tunaomba serikali kuu at least kuwe na rescue